Emomi neno kwan migole sigana ka. Igole maber, iwacho ni as we speak, 15% iwacho na tamaladi 15 point figures montie moko kanyo mido ka Kalenjin o dominate public service and national government. Iluwo gi Kikuyu. To my figures migolo oka en mari en mar NCIC. Mano wadwa wacho maber mondo ngato kik misquote. Magi statistic migolo NCIC mogolo nonro report magigolo. Koro iyudo ka NCIC bang after kaji waseyudo katiba manyien koro wachako county government. Iyudo ka gima jongere wacho no bad manners mane national government otere kuni otere gwenge wa counties. Mae mamine iyudo ka governors kandalo ma itimo campaign panelist mo wacho ni benya kwa rang political parties. Nikech iyudo ka political parties kagi campaign ntie campaign midwaro governor candidate iyudo for example county government mamigori ibro yudli jaluo ema en candidate mar governor alafu to deputy governor idwaro dhot moro mondo balance ethnic balance iwinjo. The same happens in any other country. Kata Kisumu iyudo ka dhoudi iwacho this time wami joseme iwinjo governor alafu deputy governor wami Tokoro tinene ka governor walk seme governor boka ka joseme mo so serikali. Koro inano ka lweny madhi wuok e county government. By the way, kata bed ni igolo kwan mo NCIC. NCIC ogolo recruitment public service board. Ntie sigana mo usegolo ka ntie yuarruok mabe wuok sani osewuok between governor kod deputy governor. Iyudo ka yuarruok no en recruitment. Esia antie yuarruok mar recruitment. Iyudo ka governor wacho ni by the fact ni owuok for example game by the fact ni deputy governor wuok Alego recruitment mar jo Alego gi game dikelo yuarruok e Siaya county dikelo yuarruok in different counties. Koro ineno ka awacho ni by default irango ka kata bed ni nitie constitutional provision midwaro kata bed nitie county government act midwaro ka ineno by default ni jomodak e area e gwengego dibedo recruited. Koro mano mokwongo is the root cause nitie political parties mosemiwa shidani. Iyudo ka candidate gimiwa dhot mamoko deputy candidate gimiwa dhot moro yuarruok dhi wuok recruitment yuarruok dhi wuok kanyo. Mar ariyo iyudo ka e county government nitie sheria e county government. Ntie county government public service board mano mar recruitment kaka my fellow panelists wacho ntie public service board mar recruit a public service a county lakini iyudo ni gini nyaka bed approved with the county assembly. Iwinjo koro yuarruok mawuok e county public service board iyudo ka gini decision mawuok e county executive nyaka bed approved gi county assembly. Ipenyo ni shida wuok kanye? Shida wuok e county executive nikech gimiwa gi recruit ji kalure imbalance giketo ji ethnic imbalance basto bed approved gi county assembly. Koro kanye ineno ka shida wuok e county government shida wuok e county assembly nikech gin magitimo approval. Mogik NCIC en agenda for commission. NCIC biro timo gimilongo ni review. NCIC okoripo bet onge prosecutorial powers. Aparo ni giseyo kage kwayo miwa uru tend sirikal mamalo o miwa powers. We can dictate kaka recruitment itime county assemblies. We can dictate recruited mitimo in different kalure gi eta malo mise share kodwa ka mondo bed ethnic balance. We strike an ethnic balance in counties.